Yuak maru mar ariyo mar jo 2020 mane otimo COVID-19, lab officers mane otiyo gi COVID-19, ne ondik gi e orak ndalono. Uno dwaro ni sani ndik gi e permanent. Jaduong' Odipo, an pod aneno ng'ama chuno ni nyaka ndike permanent ka nosemi orak. Dong ka ni yie ni timo orak, timo orak mari no, tiji ema goli oko. Ok chun ni koro maendi nyaka miya mana permanent. Nikech kisetiyo, seche mane donje tich, iketo koki orak. Onge ng'ama nonyisi ni wabro miyi permanent gi thuon. Koro kichak iduog gendo ni an to koro nyaka umiya mana permanent. Ma kok umiya permanent adhi ng'anyo. Ing'e gima timore. En adier ni kitiyo orak to kinyal chuno ng'at manondiki chande mondo otimni ma gineni. Lakini wan warango gini e angolo mar jopiny. Ineno, ok warange e yor mar tich ni koro nyaka ndik jogi e tich. Warango gini e angolo e yor mar tich. Wan gi nok mar jotich machiwo thieth e pinywa ka. Wan gi nok sawa. Magi ji 2,800 ma osedino gap matin. Ok apar kata na kad gap no ero gidino 1%. Nitiere e lab ma jogi gin magin e lab no kendgi. Gionge ng'at machielo. Koro idwa wachona ni kwawe jogi eki mondo dhiyo. Jopiny manyocha e higni 4 gi nong'e maber ni e dispensary gi ma gidhiye cha gidhi yudo pim. Gidhi kanyo. Mane gima hinyowa ka. Ok ni wachuno gi. Wang'iyo gini e yor jopiny. Ka jogi eki ohero jopiny. To ok onego bed ni jogi dhi dala. Nikech kane en jopiny ong'iyo ni e dispensary matok dala na kani. Ka sani awinjo ka wiya bara, tanyalo dhi mapima malaria. Koro bang' higni 4 to kuidwa ng'ise ni labno lor. Dhi kumachielo. Nang'o? To jopiny nigi ratiro mar thieth. Mae gimomiyo wacho ni gina pana. Jogi onge kuma gidhiye. Gisedonje system to ging'eyo kaka system mar sirikal dhi. Koro onge tiende nikech ing'eni seche midonje tich nitiere gik mitimoni mondo mi ing'i gi tijno ero. Gigo kawo pesa. Nikech sirikal osedhi mo invest kuomgi. Koro in kumi isedhi mikete e pesani. Idwa nowe mondo odhi go ula. Nang'o? To ka koro watieko sirikal owacho ni negi yie mar miyo chef men Social Health Insurance Fund, National Health Insurance Fund, National Hospital Insurance Fund ben NHIF, sani ok ti ne ji te. Ichoro ji e chenro mar chef. Ma ng'omiyo pod ino gi pek. Nikech jopiny te pod ok yud comprehensive health coverage sani nikech ji ichoro mondo donje chef. Ineno wach mar chef ni Trevor. Kirango chef no en gi shida. To shida oumore sani. Kendo oumore sawa. Obro mna wuok ka koro ji osedonje. Mane mineno ka watamore. Nikech nitiere e chef no nitie kuma wacho ni e higa achiel koponi omenda manoket ni chande itieko. To ok yud ginene. Ok yud service. Though gitemo ume but mane an awuon chieng' mane wane public participation nawacho ne gini gima kama ok nyalre. Nikech kuwacho gima en comprehensive ere kaka udwa wacho nwa ni kogik nitie keto koro onego beni ing'e kaka itimori. To ma gimiluongo ni social.
Gima social en gima onego bed ni konyo oganda te. Ok ni keto ne vikwazo. Ineno. Mane gima ineno kwa wacho na pana. Gini nigi chandruok e iye ka. To chandruogno biro mana wuok bang' ka ji osedonje. Okay. Nikech ing'eni sirkal ma wan godo ni eri be weche ma ji wacho negi ok gitem mar winjo. Ore mane mineno ka wan wawacho na pana. Gini dhi hinyowa. Okay. Yes. Ka koro watieko usewacho ni kusewinjuru gi counties mopogore opogore to jomoko biro dok tich kaka jo Kisumu koro osedok. Be unegi lit ni jopiny chandore? Nikech dakteche onge, clinical officers onge, umbe koro sani lab techs onge. Be gini go e chunyu kibaji ni jokama jowa hinyore? Lit wan godo. Kendo wan gi lit sawa. Nikech wang'e gima tuo en. To samoro chuni ni koro nyaka iting' msalapi. Mane gima timore ka. Ing'eni wach mar miyo jopiny thieth en wach mar sirkal. Sirkal ema onego bed ni miyo jopiny thieth. Lakini jatend sirkal ok nyal dhi osiptal ma thiedh ng'ato. Koro chune ni nyaka ondiki joma dhi tiyo osiptal. Seche mindiko ng'at ma tiyo osiptal nyaka ing'e ni ng'ani en bende dwache monyalo dwaro kaka dhano ni maber. Lakini kidhi keto ni in kaka nindikono idhi bole kanyo. Ben en gi chandruok ok idwa ng'eyo. Owinjo ber ok idwa ng'eyo. Idwa timo nang'o? Ing'eni ng'ato kaka sani an ka mabet kani an gi joga maranga ma ka wuok okinyi ka duogo odhiambo to gidwaro mogo. Gik sama mogo no ok inyal yudo. Idwa timo nang'o? Kanondika higa mar 2014 msara en achiel nyaka kawuono. Mano higni 10. Higa mar 2014 mogo ne en gima siling 60. Donge sani en pesa di. Ng'ama nondika chande en kuma bede ong'eni atia konyora nade. To in gi jogi e ot. Dala kocha chande be idwa ni mondo iterie gimoro. Idwa timo nang'o? Koro samoro chuni kati be nani in gi lit. Chuni ni in bende koro nyaka ing'iri. Ting'i chandruok nikech tich inyalo tiyo mana kimor. Okay. Yes. Kiwinjo maber, imor, ng'ato nyalo donjo kuomi, inyiero. Kitiye yo makare. Okay. Lakini kitiye ka to kibaji goyi ni kumitiye ni ng'amondi kitich ok dwa winjo wach ni mora mora. Chuni ni nyaka kori wach na pana. Nyaka iwinja. Nyaka okay. Walosi mondo gik machanda giki ma e puotha ka chiwo gokinyi tadhiye. Be une gi chenro mora mora mar romo gi sirkal? Gisegochonu mondo ginyisu ni be uru wabed piny? Sirkal pok ogochonwa. Counties emosebedo ka wuono. County to osebedo kata na jowa ma ochung' ne jo county. Wayudo report ni gisebedo ka iluongo gi. Okay. Kaka Taita Taveta apani gin nyoro nyok giluongo but nyok giwinjore. Nyok giwinjore. Garissa nyoluongo gin bende pok giwinjore yo maber. Okay. Koro counties to osechako chapni. Sirkal mamalo mapodi. Mamalo ni mapodi. Okay. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi jaduong'. Nicholas Odipo en jakom